Nairobi. Bura momako jaket sirikal Tanzania Tundu Lissu Tesre ewi ketho mar ndhogo piny ochwal nyime tarik 16 dweni. Jang'ad bura mar doho ma Tanzania Godfrey Mihini ema owacho chik makamano ka bende odwaro ni jotim nonro pedh report ewi kaka nonro osechaki kata nyako osedach kendo lero ka bende pod gidhi chwalo bura ewi jatelono maduong' buche Chadema ma osebedo e od ang'ech kuom dweche 2. Okine mag Lissu to koro dwaro ni riwruog piny mangima kata UN odonjre e wachno magiwacho ni en ataro mar ratich oganda. Meko mar Lissu osekelo liet kendo en ochuno moko kuom jokenda ratich oganda mawuok Kenya kod Uganda dhi e pinyno mar sundo sirikalno. Unapochukua muda mrefu, haki ya mshtakiwa pia, the justice delayed is justice denied. Na hasa ukichukulia kwamba mshtakiwa yupo mahabusu, huku kosa lake halina dhamana. Hivyo basi shauri hili litaahirishwa mpaka tarehe ijayo, na jamhuri wanapaswa kutoa taarifa